account odhi because ne ichiwo nonro mari e yo mane oking'eyo. Koro yudo ni ng'acha kanose yudo nonro mari to dhi odonje e Facebook nikech nitiere jok mang'iyo followers ma in godo to gin neno ni ma is a rich Facebook account to gimanyo jukumu kaka ginyalo timore nade. Koro keto password dirioni mambe atemo jiwo ni kiseketo password mokwongo cha ket password mar ariyo minyalo tiyo gi SMS, ket password minyalo tiyo ga ng'owa gi lith lweti when it comes to a simu kata laptops manyasani gi nitiere manyaka itiga ng'owa gi fingerprint kata mamenyo wangi ibro nwang'o ni kata tinde kidhi e bank to seche moko signature ni orwenyi igo signature ging'iyo giwacho ni mabe inadi kata iketo ni mar fingerprint cha niketane ka mondo wang'iyane ka gini en mari. Yes. Ero kama na gigi ok mak mana jopiny kende nyakora moge jwang gigi mako nyaka jotelo. Bendi sebedo ni ineno jatelo moro obed governor obed senator Facebook ne chal ka gima odhi kendo achudhe modonjo kata gi achudhe ma pono wuok e pinje maoko kata page mag kama untiere page ni ng'ato kao en mana ka ng'ano ni live kan Hong Kong page mari ni mana live Australia kata Japan githoth ga Middle East kone ahinya kani kanya kama ntiere achudhe mag mbui ogana moko nyalo wacho kamano moko bene gi paro mopogore e duto gigi teka irango John nitiere gimenyalo tem e bede migepe mag sirkal mag ji giwegi mondo mi opuonj gi kaka inyalo riti nonro ni kata ne japiny nikech wacho ni ka nonro ka jogi hack citizen e-citizen kuom ranyisi ka en gimoro manyalre kata bad migawo moro amora mano matiyo kod mbui nikech gigi jogi nigo laptop gi gin godo e simbe gi kama gintiere onego rite yo machal nade nitie gimoro ma japiny samoro penjre ka niketo nang'o en gi simu to penjre ka nang'o miya keto pin number mondo miya yaw simu en ang'o miya keto password mondo miya kete ka en ang'o miya keto lock mar fingerprint kar kae kama gigi duto range en ang'o miyo kuom ranyisi wawach ni Joyce Oduoro keto password mare e WhatsApp ng'ato nyalo wacho gini wach niya in ibedo mikora in ok idani one messages magi mioro mano kuom ranyisi ok wach ni Joyce oketo mare kata kamano kama gik matimore pin mar yawo simu ka simbi olorre koyawre gimo nego bino bedi gi jomoko disable gi maonge kiyawo to jadonja password bende mano mar loro simu gino moko mantiere kinyariwe gi mano gi mag jotelo mapono no wewe simbe gi ng'ata ni godo to gi click links magalagala to links go diponi kanya kama